Machiegni kendo nyakoro mgajwang' wadonje kidienya marariyo mara chenro mara manypina singoni Twak gi wendo wa Felix Okatch ma en jalony wechego mag ohala kod wechego mag manyomenda tisini multilateral trade expert kano nyiswa ni to en otima ng'o en thuolo mokwongo mabedo kode ramany piny nyakoro mgajwang' to ma en kotenre kod romo ma oriwo pinje 21 mag Afrika ma timore pacho kae kar bagoro ma KICC e boma ma Nairobi en romo mar COMESA ma bende kore ng'iye wechego mag tego ohala e kind pinjego 21 pani mabire kinde mantiere ng'ikruok e weche mag ohala gi piny mar Amerika nyaka Donald Trump kaw loch nyakoro mgajwang' ng'iyone to gin yore mage ma pinjegi geto tego godo ohala e kindgi karo bedo ni nitie ng'ikruok oko to pod weche mag ohala nyaridore e pacho kae machiegni ahinya Felix Okatch ramany piny. Erokamano kuom gwela mondo awuoka kuom jogo makia iluongo ni Felix Okatch and wuod Gem Nyawara. I'm a multilateral trade expert and I've authored some books on marketing. And the best book my author in Luo clans and legends needs to be the whole Luo and beyond the whole world. Luo clans and legends. But ordinarily I'm a consultant on trade matters. That's what Luo Karkani. Machiegni ahinya nitiere romo ma bende koro miyo waluongi kae romo no mar COMESA ma en romo mar biro higni 30 nyaka ne chak riwruogni mar COMESA. Kenya na achiel kuom pinjego ma bende no chako riwruok ma kamae makelo pinje 21 e Afrika. Nyaka sani king'iyo malong'o COMESA ni Kenya oseyudo ber mane? Erokamano kuom penjo wach COMESA, but wachake mabor ohala mawuoyeni en ohala between countries, not a piny achiel. Chakre piny mangima nitie gimoro World Trade Organization momako pinje tetete. Koro World Trade Organization no nyiso kaka uso gik moko kadhi e piny moro nitie customs duties michulo e border. Nitie kata services kata dhi kamoro tie immigration. Koro pinje East Africa ka moko dwan East Africa Community motingo 7 countries ai koro COMESA gi 21. Koro joge teoriore e moro mag kitimo ohala maber e kindgi. Ok ohala me e piny ohala mag gik mokadho oko. Kuom ranyisi kin rech ka Kisumo rech kata oduma okadho border. Koro kodhi e border nitie moko kaka customs, nitie chulo pesa, nitie immigration, nitie police donje, gik mang'eny donjo mane e ohala mowacho ka e COMESA. Koro COMESA en common agreement for 21 countries moriwore on that arrangement. Koro giriwre in the sense that ka gimoko wuok e piny moro dhi e moro to koro border issues ok bed matek kaka nyalo betie. Lakini Europe gin mar EU tingo 27 countries pinje 27 magiriwre achiel. Koro border margi idonjo freely kisechulo taxes. Koro Kenya be wan mar EAC to wan mar COMESA. Koro tax biro ama ing'eno ohala ma dhi e piny ma moko donjo e piny moro sirkal donje yen nikech sirkal dwa yudo pesa. Moko donjo Mombasa nitie customs nyaka charge. Koro customs en yo ma sirkal yudo pesa. Koro ohala ni duong' ni sirkal nikech giyudo pesa. Mar ariyo ka gidonjo e piny nyaka bed gin gik mabeyo kata maricho. Kikelo gima yien maricho ka yien maricho kaka ma yath moko onego ti to Poisons Board check kaka donjo e Kenya. Ka nitie weche moko kaka tuoche ka jomoko mpox koro border Busia igeng'o joma mpox okien donjo. Ndalo mane wan COVID ben mano notimre. Koro mani issues matimre e countries ka riwre duto common borders. Anyalo paro Kenya ka ndalo moko nitie ka nene oduma onge ko oduma kowuok Tanzania kabiro chopo Manamanga kata Taveta tigego nikech ok gitwo maber so aflatoxin nyalo hinyo ji. Koro mano ohala mar COMESA en ong'iyo rules chike mag ohala e pinje gi duto. Koro ken local trade but international trade. Nyaka sani Kenya osebedo achiel kuom pinjegi ma bende timo ohala e bore riwruogni mar COMESA. King'iyo malong'o to ere ber minyalo wacho ni piny Kenya oseago e riwruogni? Erokamano kuom penjono. Kenya kaka uchumi mag teko ahinya e region ni Kenya gi Egypt, Kenya oseyudo gik mang'eny. Kuom ranyisi Kenya iyudo ka Kenya wan manufacturing moko kaka lewni kada kaka plastics kadhi Tanzania gi Uganda jo Kenya yudo ohala.
yudo faida kanyo. Nitie seche moko ma yudo kada piny moko kaka timba onge gi timba moromo nikech ok wadan forest room to Tanzania en gi timba kelo timba oyudo timba. DRC nitie gold, Kenya onge gold. Koro make sure gold be kodonjo through Kenya motero oko Kenya yudo pesa. Koro ohala ka ni Kenya yudo benefit maduong' molo pinje duto. And ohala mahama okonyo gi dho dier wacho ni gross domestic product of a country. Piny moro ka uso gik moko madhi loka. Kuom kata kadhi Europe. Oyugi chulowa in dollars kata euros. Koro pesa mabo konyowa chulo kata gopi ma oko. Mana achiel. Piny ni gere ka jowadhi oko tiyo services gitimo gik tije moko to pesa no biro e dollars koro mano konyo Kenya. Koro region ni Kenya osebet ka benefit nikech Kenya en region maduong' e ohala. Wa export kuondego to wa import kuondego. Sani nitiere romo mabende obagi KICC madhi kao ndalo 4 romono mokelo kanyakla pinje giduto mag COMESA 21. Nyiswa ni to ler en mane romoni obage ere gimogeto higani romo ma kama. Erokamano kuom penjo no. Gima romoni dwageta ahinya en horticulture. Horticulture en maua kod fruits miuso kuonde moko. Kata ministry wuoyo about horticulture. Kawacho horticulture kipidhi te loka ok en pidh maua kata kabich. European Union giketo conditions mipidho go kabich no. Idwaro ni kipidhe nyaka upig herbicides magiego. Inspectors biro ng'iyo kaka utiyo gi gigo, storage mag fertilizer chal nadi ekimiye licenses. Koro ing'e sama itimo gino in japur nyaka ichul for licenses mag jogo. Koro mano costly for japur. Eka koro ikawe loka. Koko meet standards joko ok bi ng'iyo chiemo giweyo. Kuom ranyisi, kibiro ka Luoland, nitie ndalo moko manene rech ne tho ne wamako rech waketo poison whatever it is to rech wuok e pi to wamako. Ndalo European nokeng'o rech ok dhi Europe. Sani bende kidhi e Luoland nitie rech moko bende otho mang'eny kore kaka. Koro gima wa msungu winjo to gibiye import rech mwa karwa. To koko import rech mwa karo wa lose pesa. Kanyi winjo? And then kidhi nyime go halago kibiro kata EPZ ka Nairobi kaka lewni. EPZ terole loka. Eka bedo branded pinje magiaye. Koro EPZ kale ni dhi loka to koro Donald Trump owacho ni keto tariff. Acho ni tariff en gimi keto customs at the border. Koro koketo tariff mang'eny e goods ma wuok Kenya, limo Kenya. Nyiso ni ka inyalo uso siling 100 per unit kochopo kucha koro med en siling 110. Nyiso koro beche tek jok bi ng'iewe. Koro kok ng'iewe nyiso jo Kenya ka ok bi loso nego mang'eny. So income dok piny. The same thing fishing. Koro income dok piny koro kwayo benefit more. So romoni temo ng'iyo those standards mondo follow standards ma joko dwaro mondo wanyalo export gik moko yo makare. And then kwa export gino miwango foreign exchange. And then also one more incomes. Kuom ranyisi ncha dhi Luanda kotieno. Kidhi beach Luanda kotieno ordinary kidhi Siaya. Kin siling 1,000 tidhi duka deng'o go gimoro. Change ok yot yudo. To kidhi Luanda kotieno bam maneno uso gine ka kigolo 1,000 dwa airtime mar 100 rumi change kanyo. Nyiso nitie pesa mang'eny ka kanyo. Koro mago ni onen ka gi utiyo maber makonyo jowa duto. So COMESA en ng'iyo business in the region. Koro Kenya export to Tanzania, Kenya export to DRC, Eritrea nyaka Egypt. Ere yore ma riwruok mar COMESA osebedo ka jiwo godo ohala e kind pinje go mantiere pinje go miwacho ni benefit mayudo ber koya e riwruogni. Ere kaka pinje mamoko kiweyo Kenya osebedo ka yudo ber e riwruogni? Ber COMESA, aremir ma COMESA ni ochal moro ba European Union chande to America mar giluon NAFTA. Koro ber COMESA nyiso ni koro ka goods wuok e Kenya kata dhi piny moro to koro taxes tin. Kwa Tanzania kadhi Egypt tax tin. Kodhi DRC tax tin. Koro mano ber COMESA koro duties ni piny. Mani winja? Mana achiel. Mar ariyo koro ng'ata kata matimo ohala e Kenya ka kiuso rech kata koro in big market. Ok en uso Uganda kende inyalo tero piny moko e region. Koro COMESA konyowa nyiso market koro duong between ourselves. To koro kaka market no duong to koro revenue be bro medore. And then watemondo customs border issues ok bed matek. Ing'en kiwacho export ma goods yot wacho na atero
rech Uganda kata uso tero sabun Kampala. To kichope border nti issues mad idwaro. KRA dwaro ichulo suru. Port health ken gi chiemo kin ngato nyak bed isin vaccination yellow fever kata smallpox. Kain gi police bintie kanyo check standards dware. Kije border kanyo tie intelligence bengio ije terrorist or not. Document bidhigo papers dware in order. Koro yo kage in order kinyalo kadho border. Lakini te mondo gidhi go bed faster than moleo. Nikech koleo to koro kata itero chak kata resto kethare. Koro mage burani ng'iyo kako nyalo harmonize gigo mondo bed ohal bed mapiyo. Commerce bet kati mugini higni mang'eny. Okuchak nyo megin mare 18. Koro pile ka jobiro buche gi teng'iyo na ang'o mathago ji. Standard goods mobiro ntie mokun copyright. Copyright en kaka wajiskore kaka mara and buga local lands and legends and copyrighted. Koro within commerce region ok nyal kopo bugu nikech wate one members. Ki copyright and Felix Okatch kuyiene dhi kode. Ki patent medicine itimo gimoro bedo discovered kuyiene dhi across. Kin gi music thum igo thum maber ma ji winjo. Copyright donjo konyi. Koro mago te ohala ka ntie copyright, ntie goods, ntie services, ntie ji kaka move. Kech kumu nyak binti papers ekikadho border. Mage egmatime commerce ka. Achiel kuom weche manotwagie gi jatend migawo mar pur Mutahi Kagwe ne en jiwo ohala e kind jo ohala matindo SMEs. Ere yore kata ber ma jo ohala matindo ja ohala mantiere iwacho ni game kuchocho sani wawuoyo e weche mag export gi import samoro kiani ento ere thuolo ma intiere godo e commerce ne bentie thuolo margi nikech no winjo kanyo ka jatend migawo no mar wechego mag pur wacho ni ntiere thuolo ma bende koro gigeto mondo gijiw jo ohala gi matindo. Thuolo mane ma gintiere godo e commerce? Jo ohala matindo tek ne dhi uso gire piny maloka nikech okia conditions madware kucha mana achiel. Jo ohala matindo ibedo kata ka China dwaro avocado gidwaro container ma ng'ato achiel ok nyal timo. Koro jo ohala matindo itet mondo giriwre through associations. Maka ka gido order maduong' wa China kata Europe to gipongo container eka gitero. Koro jo ohala matindo ber ka giriwre ginge rules madware giriwre ka gitero moko loka. Tachiel ng'ato achiel ok nyal timo. Kaduoko e Lowland, onego bed ni korwa inyiso ji kata ka pidho avocado no, upidhe mang'eny moromo, odhi e container, ken rech, uprocesse, ikae mung'ado maber, okidhi loko, okidhi iguse loka, ok rech man gi chok, igolo fillet. Onego bed ni watimo kata factory maloso fillet en Kisumu kunde ka, one of the beaches emantie. Koro ing'ade kanyo, mun tiyo kanyo, jo ohala matindo ka tiyo kanyo, gibo tero rech, mana achiel giyudo pesa, gibo kam gungwazi giuso, gino miyogi income, great employment, koro living conditions bedo better, pesa be giyudo in time. Koro jo ohala matindo gibed kinyiso gi market ma okono mondo giriwre gine kaka inyal donjo that market. To kidhi kedi ng'ato achiel ok inyal. Koro arrangement mar commerce konyo bete achiel mondo timo ohala no. Seche ma commerce wawacho wachne waulo ni ntiere yore mayot mag timo ohala to samoro ere kama wakete balance ng'iyo interest mar countries kata mag pinje ber ma gin bende gidwaro kaeto ber ma bende commerce dwaro. Samoro ber ma commerce dwaro ni nyiso ni samoro gidhi asara kata giuso piny kata ok giyud ohala ka kubid no winjore. Ere kama balance bede kae? Every country piny duto ka import goods kabire pinygi ging'iyo pesa iluongo ni fiscal policy. Kuom ranyisi ino kata budget some Kenya to giwacho ni wabo raise excise duty, customs duty. Nyiso ni kadonje e border ma Namanga, madonjo Sirare, odonjo Mombasa igo usuru. Iwinja? Koro Kenya dwaro gain from usuru no. Mondo pesa gitigo kaka dwarre. Koro mana gima Kenya dwaro mokwongo. Mar ariyo gitemo ni wabende e kwanwa wegi watim conditions mabeyo makonyowa kata export flowers kata lewnigo to other countries mondo yudo more money. So for piny tier two things. First, revenue at the border. Two, getting foreign exchange makonyo achulo gope waduto. So it's important for Kenya to make sure what watimo ohala madware e region.
to region giba commerce duto common market in Eastern Africa en uketo market en common ko market achiel maduong koro ye ka jomok juse ye ka to gig ka cross borders Lydia ok en Kenya shilling en foreign currency nikech ka uso mo Tanzania ayudo Kenya ayudo foreign currency e ka bedo converted e dollar e Kenya shilling ka flowers kata lewni wauso gi loka the America uso chulo in dollars ko dollar no ko chule koro Kenya government gi enough reserves mag dollar to chulo loan titimi Kenya shillings koro mano konyo piny ka gi export mo. Ntiere weche mose tudre gi siasa waneno ka sani wacho moyiero maduong samoro kopo ni ntiere rochruok kata midhiero mikelo kod ywaruok e weche mag siasa ere kaka ma kelo midhiero e go ohala e kind pinje mag komesa. Erokamano kuom penjo no. Ber ohala ka ji katimo ohala dhaw ok yotga nikech ng'ato dwa yudo faida from the other side because dhaw ok yotga lakini dhaw mabiro e kind pinje kod ohala en ga tariffs ng'ato medo bei piny moro medo bei kaka America medo bei Kenya medo bei koro mago kelo koko but war physical tegga and politics koro biro pogro ka jo siasa in your country oko take advantage of change then you lose like sani wacho America no Kenya lose nikech ok take advantage. Ere kaka konjo wene wak take advantage Kenya take advantage mokwongo wang'in market ma chachal nadi we make sure no supply market no kaka dwarre nikech give conditions madwarre kose and we make sure no also more one good relationship kodgi mondo ko kigibedi to koko kobete wathagre like nyocha Kenya gi Tanzania banja Tanzania kelo rules moko ni jo Kenya kod timo hala matindo magi political koro chuno jo Kenya mondo ka delegation odhi negotiate gi Tanzania nikech World Trade Negotiation mondo winje yawa kugengo jo wato bebo gengo jo koro we jo donje tip uketo hala suru maduong bebo keto suru maduong e gik ma Tanzania nikech from Tanzania Kenya you kelo timber mogo oduma and other fruits biro mang'eny ka Tanzania koro wachan kutima to bebo gengo gi kokubi koro politics to nyako obet open to negotiate on interest magwa. Tango matimore kan tiere pinje ma samoro king'iyo gi to samoro negotiation miwacho ni goyo mbaka miwacho ni samoro chal ka gima giteo mondo gidhiru ahinya nyocha chan iwinjo ka oganda jo jilani no ogengo nyaka wildebeest kane dar ya e pinyno gigengo gi mondo kik welo ma bedo nade ka penjo verenya ineno piny ka piny nitie regulations mekigi adwa wacho wildebeest to land in Tanzania lo en mar sirkal ji tayudo lo imi lo kidani pur wachta sirkal mi lo tipuro emio gipidho lo mar ng'ato budaka mara achiel to kido puro oduma timi lo maduong pidho oduma emio koro gipidho oduma ng'eny gialo export to Kenya tipogo lo mathin thin mara koro output tin kajodonjoni kajwinjo kibiro Uganda Kampala Buganda area nadongo Uganda katin the whole land belongs to Kabaka en mumi mailo pur kanyo bed kanyo mano Uganda to kibiro Kenya the British kanu biro to kawo central Kenya te koro gi manu megi koro wach patati lido biro koro Kenya rules upogre kanyo inja kanyo then kibiro Tanzania koro kata wildebeest inge tourists kodhi kobiro Kenya to queen negole anya parkana watino my father used to hunt odhi go to on Saturday negol mwanda tikelo wacham koro Kenya hunting obedo stopped sani ko yidi kinego ngauti makose yego and wild animal but in Tanzania to be allowed to timo hunting at a given level koro tourists order the hunt ko nya the Tanzania koro bodhi mo Tanzania samotimo hunting no to gidakuru hotel kuro pesan kuro koro gi benefit mo koro magi rules mopogre e kinde pinjagi so ber komesa is that koro jibet watemo harmonize rules watimo ngo on goods watimo ngo on manufactured things watimo ngo on horticulture gik mamago koro injo koro rules opogre but trade temo harmonize gi ken customs bedo hama ken health bedo hama ken intellectual property copyright bedo like this koro
commence negotiations to harmonize gigo over time. That's why negotiations with higa ka higa puro oknyal rumo. Nyaka sani king'iyo malong'o gin midhiero mage ma king'iyo to pod okwako wechego mag timo ohala e kind pinjegi mag COMESA. Weche maduong' en distrust. Pinjego ok trust one another. Kidhi die Rwanda kod DRC gidhawo kose. Kibiro Kenya ki Tanzania ok trust one another. Kibiro Ethiopia gi tiko kuma ng'eny. Koro distrust no miyo ohala ok dhi mbele. Mana achiel. Mar ariyo, pinje ma oko o take advantage of COMESA countries and give benefit more. Like Simen gono sim, koro simno. Sim gi metals gi ng'eny gi DRC. To DRC open or chiro non China. China ka whatever they want, they're going to make metals, bank phone to give sonwa. Okonyal gengo. Koro yison pinjoga among ourselves or follow rules war wa kanyo. Kidi DRC and also go to Kokon Bada. Kibiro Kenya Jomoko wa export one border. Kidi Tanzania is the same. So mano thagoji real work no mioji on better harmonize or hali between themselves to put tamuji. Ang manyate mana ne winjruok makama obedo mondo megi uwedo lachia. Negotiation kakama. Nikech kene kaji negotiate ka wach ohala wach mag half flour no wach mag fruits wach mag minerals gold mano negotiations madembele and then what worry about how taxes the border will be. So we need to continue negotiating. Kenya no kaka European Union motingo higin pinje peroga kaberio. Ingen mari negichako negotiation 1957 kadhi mbele. And gigichakre nke chakre World War II 1945 pinje nene ber wabe together kik have any war. Koro since that time take a negotiation mag World Trade Organizations, mag COMESA, mag EU, mag NAFTAs. Koro all negotiations dhiga mbele mondo kony ohalo bed kare. So it will never stop. Since negotiation man COMESA and team East African Community, and team Moroma SADC, and team Moroma World Trade Organization. So magitime mondo ohalo bed yot between the countries to podo take. Benti chik mata ogino onjo beneti moneke piny ma oko yie kod negotiation kata twak kako keti gi chike moketi. Ntie. Wanyisa kaka achiel. Wanyalo wacho ni Kenya gi Uganda gi Europe wacho no kam flower the European Union to charge 5% kum register kose. Kormoni yen 5%. Now European consumers bro wacho na kata 5% rech ma Kenya chande okumit standard okwadware. Mano kendo theko kose. Okmani koro kata wa negotiate it becomes a problem. Samoro to biro China olos kaka laptop magiloso laptop koro copyright dware to gen gibo kopo iPhone ma jomoko to wachon mano be iPhone mano be kelo koko. So in as much as what it will always have a problem human beings negotiation differences will always come to negotiation time mondo gibed achiel. Ini kaka jalonyere chike ma eneno no winjo bed ni rido kata medo kete maino mondo mi ober riwruok mar COMESA mondo mi oywa joket mwandu kachiel kod jogo manyalo timo kode ohala. Gima duong' en COMESA follow rules mag ohala. Kaja China biro kata ja South Africa dhi Tanzania oket chik ma oyiene kawogo minerals and the same chik ja Kenya be nyalo dhi kawo minerals. Mano one. Two, woyen ka jo Rwanda nyalo dhi DRC mutimo duog, jo Kenya be nyalo dhi kuno timo duog. Koro DRC okonego tem jo Rwanda mondo kik bi. But one got normal differences between small countries. Kada kidhi Uganda, ntie countries border, wa share borders. To borders ntie issues. Ido kata kidhi Uganda padola gin joluo, ido kagi cross the border, gibenti gidwano kik thaggi to ithago gi samoro. Kidhi horo lunga tis project atimo sani jo lunga kidhi lunga kiwuok Diani Msambweni nyaka Mwalo mikadhi horo lunga kidhi across nyaka Yotanga jogo tegi ni kabila achiel digo tiketo border thagogi koro mano issues ma thego kelo hala oneka kinyalo riwo kibiro kata Sirari jaluo modak koni jasun modak koni ebro kocha koka de ngudhi nyuma tigo ochulo tax ke choka the border. So you know those things are challenges methiko. Kone when negotiations gidhi mbele mondo kod gigo bed harmonized. To put get tech but it has to continue. Ntie lweny mosano kadhi mbele Congo.
Yeah. Lweny ma bende osetem mondo mi kel wich kanyakla. Yes. Mondo mi pinje mopogore opogore bende obedie piny otwag e wiye. Lwenje ma kamae kawuok e pinje mag gin jokanyo mar COMESA. Ere midhiero ma gikele weche mag ohala. Erokamano Lydia. Sama ji gore lweny tie, ng'eno ohala biro ok dhi mbele. Iego. E kind Sudan, Southern Sudan tie lweny, Eritrea ndalo mane gore gi Ethiopia, Ethiopia ndalo moko pedhago Egypt about the Great Dam Ogeno, jo Kenya be gi Tanzania koko koni, DRC be kocha gi Rwanda. Those lwenje gintie, but the best thing is to mondo gibed harmonize, you be together mondo ng'e ohala as important. But geng'o lwenyo kiyot, ka ji chagore gin interest mopogore kaka iparo. Sama gigoro gine ohala, like king'iyo kata Russia kod Ukraine, ok ging'iyo ohala sana gigore agoya, kose. Kingidhi kata DRC no go Rwanda, gigore agoya. To ken goro kaka kanto pogno nyawegi, ibodo kidhi Rwanda, iyudo jomodak koni gi modak kocha. Iwinja? Bode en artificial, boda kwenda koni. Koro kagi gori gilaro gimoko mane gilaro chakre chon. Kidhi Rwanda kawan kodu kane ndalo moko unin power unego wege wa waling mos sada bet chimwedo power nyakwa revenge. Ibati mir Israel revenge. Kibiro yo Kenya koni be Kenya ge Uganda kidhi horo lunga and Taveta ido jomoda koni moda kocha. Koro kelo wen ok donj. Kibiro Kenya be keto boundary between kibiro ka Luolande between kanye Sirari koni gi Joluo. So katchamo keto border kelo koko lwenyo ko chakre to ginyal gengo, but we have to try work government with kibedi. And lwenyo kan tejo take advantage of foreigners gibiro gi kaw minerals gidhigo at throw a price. Kata Kenya ka kidhi Luoland, what Luoland now? No mines baji thoy yora sembu ginika nyaka makalda ginika in a lot of minerals makwe jowalo ng'iyo what it is we can yudo pesa mang'eny, but jatelo kosa mi asayo ken bother do chamaro dhi mbele jogi just take what they want. Ang'o mowinjo beneti mondo mi minerals go kra gige mwandu mi kunye buolo gi oberie ngima jokanyo nikech nyalo dokta adier mwandu wuok kanyo kendo gol ni kanyo to ngima ji ok lokre malong'o. Nyawegen leadership nyocha Lwanda kotieno kineno pika mutingo rech ka ukulanda kotieno or muru be ingeno tinga about 1,000 kilos 1,500 kilos rech and 200-300 shillings per kilo. So rech no pick up mutingo goods worth 2,200 to digo to ju kacha to dhier iyego ariaso Odhigo ni owene gi pesa kusudhigo okaw rech bi mayot to dhusi bi maber kose to da be nwa geng'o rech ni ka factory los karka ma ji yudo tich yudo income skunde gero pesa nitie around koro wa negotiate be midhi usego loka wanyalo benefit. Nitiere gik mane loso gi counties ni kuonde mebere mwandu moko ne keto nyaka freezers kuonde miketo gie mondo kik gikethre thuolo malach kendo ne nyalo yudo ka ndalo mane jatend migao mar wechego mag ohala kata industrialization no temo wuotho kendo yudo kodhi e county ka county ong'iyo ni giloso kuondego mag bero mondo chenro ma kamano gik kanya ka sani wacho ni kuonde machalo Luanda kotieno pod ting'a rech kamano to ne unyiso wa ni nitiere counties nitiere kod chenro mane nitiere mag bero mondo miyude counties obedo nadeka. Ng'eny those countries support ne gido kata from European Union migero storage called facilities to over time when the county just an example to maintenance odok piny oko wak Coen County ka kelo delivery kawuono to komia pesa after 3-4 days next time also reja kose so is management at the county level both in minerals and fish. Mwandu madhan ge piny kang'eny are from the ground. Tie minerals, tie pidho oduma kata gi avocado. Koro mwandu te age piny on the ground. Koro kowa take care of minerals maber. Ikunye kanye, ng'ama tiyo chichwele pesa nadi,
odak kanye facilities meke chal nadi, that will help. Kibiro rech, the same thing. Kibiro niang, the same thing. But ka management ka oko focused gino nyawegi wawuo nyaka piny to anana kanyo. Koro bi pani nitie gene counties mag pacho kae mar ni chieng' moro abro bedo kod thuolo makare mar kawo mwandu mayudo mago mag bulo gi mago ma ya e puothe mondo milos ki sima kore uso gi tiso ka oganda bende we gi lokruok. Wabro bi gi kanyo. Wanyalo Luland wazembe ya kidogo. Wanyisi kidhi Makueni jomadhi Mombasa kose nitie joma pidho mawembe. Wasungu biro European Union mire kod gima maembe this type and style. Tinde gipidho that type and style. Ikaw titero nyaka loka. They're benefiting. Iwinja. Kibiro ka Luoland, Uyoma. Tinga timoro kwa nyinge. Opidho maembe mang'eny kabisa. But ngama kwenye onge. Koro ichama kwenye uso bimati to bed kethre. Lakini joma kwenye ka serikali the country make sure gikaw mawembe, gistoy maber, meet standards sitere loka. Jogo do pesa gi. Can you imagine the difference? To kakoro kani ng'ato kon bother to miogino nyawegi anodhi mbele. Hotela miwacho ni. Mano. In fact, and katelo wedo focus no timo gimoro maber unyalo achieve. Jo kisungu wacho gimonti une benchmarking. Benchmarking ison adhi kamoro maneno ka jogo pidho maoyo maber. Gipidho maembe maber. Ka duogo kora koni. Abeti mango. Okapidhe macha. Morom. Mokethre. Ndori kacha maembe kethre day and night. Isewinjo wacho. Mananas kethre day and night. To mananas kethe kanye Kabondo. Ndori maembe kose to kibiro Central Kenya koni kido mananas kakuzi ka gima maber kabisa kakuzi yo mananas no kose give avocado. So the farmers were supported makuru ntie big company to small holders be kilo make gititero auko nikech kiuso nanas kin nanas kata moro mulora chiel mara kochoyo to da bene inyalo konyo ka umukete maber moro container kech American consumers gikaw mang'eny big kiju kete mil yakubet container buti moro mang'eny kose ok mathira kaka macha kore konyo jogo mokel gi container mang'eny nanas kata mawembe to store properly a cold storage tikaw ikele ke airport ok dhi loka ok jibo yudo pesa the way ma jogo timo avocado jogo timo mango koro based on that nyawego ken leadership ok pana same country Kenya arias ok wan kamoro leadership. Felix parone jotendo makaluo oketo wangie go siasa mar dhok ma onge tich mitimo ne jopiny nyako tenre kod wechego mag ohala. Let me tell you, Joluan ntie jande matino masani Luoland ma very active ohala kendo gin focused. All they need is to be support. Injo kaka wacha nanas ntie jande mang'eny ma jopidho nanas kinyalo konyo pidhe mahama pidho kena na pidho ipidhe standard ma European dware ke European ni boko nyaki pidhe line machalama kikitig these herbicides koro jotendo ko punjo joma tindo gi pidho gi standard ma dware no tikete container tikete storage ok pro the loka so it's they need somebody to lead them to give the pidhe ngata chiel kende ka koni maembe ngata pidhe uyoma ngata chiel pidho ngata chiel maembe mang'eny kata ndori nobody bothers inena kanyo kendi so it's us to joge together mondo benchmark kaka jomoko benefit mondo benefit but the young generation masani gain focused they want an income iketo gi in a group this is what's required wapidho oduma machalama wapidho gi chak it will help so they need support. Tira chiel kuom jopur marawere ma bende kewacho kamano tapare luongo ni Charlton Omolo Wino otimo pur e county no ma Kisumu no keto pichni moke mbui maraura mar Kibos kaka ne rating kendo wacho ni nitie dwaro magisebedo gono mondo me losi e ng'ie weche mag olo chemicals e pino mabede no dhi monego rech moke i kanyo king'iyo kitelo bende masani wantiere ganye counties makaluo bende ni concern mar ng'iyo ni weche mag jopur matindo gi adiro dhi koso gin mane gik mendike pepa to adier king'iyo kaka gitawo chenro to ok ochomoyo kaki wacho no pepa to ber kendo wuo maber kabisa kidhi on the ground onge
But the small farmer ko konye. Young men are working hard, konye. Mondo kill gimoro. But like commerce ko open market for him. Idwaro gimoro ko konye. Because the man concerned with agriculture, or the pin municipal what to grow. He'll not know what to grow. Because opidato, I nowhere. To quit a pin punje, Tonya improve. Like yala game quarantine mon Millennium Village development. It came in game, I can talk about it for a long time coming kinde. Nenun punje kakati fertilizer, pido duma, kind of thing storage, if kata school feeding program, hospital community hospital. It worked so well in game. Which means leaders can benchmark on that. Nikeja mangama young man dua puro. Kin ge kachelo idu ni puro maber. Ke duma, kata avocado, kata nanas, ko konyi nyisi kaki puro. Puro ketino ket puro ken if you mateki puro jaku kinya and technology. Idu ni kete hama, tik fertilizer ni hama, kionge loan bokoli loan, ichuli mi loan to cheminga ibi harvesting ado kanyo. Kija farm onge pesa ingade kanyo. So, kotimo ber first time already a good harvest, already income, waite kuro somo, or they tandurango teach, he can buy clothes for himself, things like that, and his children can go to school. He'll do next season, not like that. Kuro improve. The way bajaba jamakwene dhimele tokujaka kuzicha. So it's just focusing on what we need. But Lowland has got potential for everything. Potential for everything. And all my watch international trade. I'm an expert in international trade. International trade. My thesis paper on PhD is on what's called a comparative advantage in trade. Comparative advantage is on ingi moro mangat moro onke godo. Kenya alpido kahawa to gichai gpa eretha jo msoko kunya alpido gino. Koro duaro kahawa kuomi. Kose kora alpido kahawa makare. Now, enen gutoka to machinery. Kora chon karai. Kikelo mano te kamima. Kose comparative advantage. So, in case you produce gimore ngatu duaru ngiyo from you. But if ngatu kukonye in that arrangement, so hala ni comparative advantage, in gimoro ngatu duaru kuomye, ekete mohala ma export. DRC. Also duaru from DRC. Gold, minerals, uranium. Everything is there. Boom. When you go uranium, no, give enough money for the uranium. And then also, okay, enough money. You make sure you maintain matching future generation brought to your ground nadi. Okay, now it's for future generation. Like World Masani, USA, they got a lot of crude oil. One time I was in Texas, Texas, California, they got a lot of crude oil. But to get go, magwa in future, get come marjoka. They get crude in yalurumo. Minerals be bro rumo. So it's a leadership, Mangyogigo, and whole conyo the community. In production, there's what's called capital, land, capital, labor, entrepreneurship. So one get enough labor to assist us improve. And that kind of arrangement, leader ko Keti Maber, the young man Makuru Timugino will now get income, will be employed. He can take care of his family. And that's what he needs to do. Nothing special. Okubini Nairobi. Kanya lo sumoro bera pesa. Why do I come Nairobi? A mere example, Malu and Kotino, the woman it changed by 100,000 yacht. What do you need to do? Keep watching no catch a bell. Konye mondo improve better. Mondo kill fish. End of the month, pesa 100,000, 20,000, timugiki. Don't give away like that. At the end of the day, nothing. So it's leadership. Fukni kanya kamunjo bedne hina ne siche maji jo pinje mao kukara pinje monyalo biro to kao mwandu ma buolo eyo mayot kake wacho no ranyisi en DRC Congo wacho ni gibiro to gikao gold yo mayot kendo gidhi go kato giduogi usone godo ji gik magiloso giduogi use bei mamalo ere gimonjo bedne timo mane oni ohala ni obedo fair obedo usore kako unjo bedno usore okeyo mangato chal ka gima ka advantage mar ngama chielo nikech en piny maduong to ma piny matin to piny matin e gima ntiere kod value kata gima ntiere kod pek mar gino midwaro kata kamano nikech kaluwore gi pek mar piny makawe ni okawe yo moro mar jareja kae to koduogo to koro duogi bei mamalo gima kaka anjalo example remedies kod Kenya gima DS nyalo timo kara kukaw gold what do make gold processing factory in DRC
process eka the young man yudo pesa. Diamond I process here yudo pesa. Iwinja. Kenya ka nyocha chieng' moro, it was local papers. Bauma eucalyptus, Limolo. Jochani biro kwa mang'eny kabisa. Niki kwa mang'eny, but it was the paper local deals. Kwa mang'eny kilos go boards moko in China. What should we have done? We would have said, no, board go ilos karka. So that you do teach. Eke export. Toko take advantage of like that. The job moko take advantage over you. So it's the leadership map focusing in what do my people want. By the way, leadership means that, for example, in agriculture, let's say agriculture. Kise was agriculture this year, the mananas worth 100,000 tons. And next one, mango 50,000 tons. Unubena focus, my next, Igama lower chande, Kora made Guinea by another 10%. Another 10%. Eka jibidu teach, eka pesa biro. But if I'm not focused, I got nothing. But the European Union, Makueni area, and the Kakuzi area by avocado, Inenokajo leaders who make those partnership. Kukelo farmers do pesa mahama, ikelo fertilizer hama, wakelo hama, want to in a group, a society, I pesa biruna on this level at the time on Duaro. The same thing with the fish. Felix okil Okinyo Jabungu and yes. Okil entire kod penjo penita penje ni ka siasa makaluo. Bende de bed ni entire gi migao mutugo kata migao momako ene ni weche mag agribusiness, especially the counties go kode makare wacho ni kopo ni politics is responsible for lack of agribusiness in Luo land. Openjo kamano. You can use politics to create change. To create what? Change. In the sense wacho ka joka timo gini to watimo gini. Kajo katima, you know, you use it to get politics very galvanized G. Kase chaneno yo kadhiyo chadhi Karatina. Kidhi makutano. Ti episode ginemo chakanyo episode ginemoro. Episode like. Ochaka ogere nyocha to sedhe nyaka mbele. Koro ne bedo kwangyo politics wangi kajo kotema macha. To binya kwati moro kanye Migori Awendo sirari kucha lwade kotieno kata game dalawa, so you those things. So you should use politics to benefit, not to be one man nagorengane. Gorongane is awanyalo goro kod ngato, at the end of the day both of you all were paying, which is nothing. Jinyeru wanyera. But you can use politics to improve. Yeah. To galvanize it together, to focus. Okiyenyo maringenje jiyenyo kama akemfuko yenye. Jalu yenyo kana kama kiyenyo. Nyapandi. Hapo sasa yenyo mangenye. Lakini ni siasa. Gari yenye ni foto if irek molto yenye ni fu. Ya PhD ngato ya. So, gimaduong, we can use politics to our advantage. So that we fight poverty. We focus. Jalo bidu kwa cho siasa lakini for example sandi kuji police kose. Indi kuji give a number. Odu when jo korobe kin kamo to make sure jo luo dik mangeny ka. Woto jo luo moko leti moka chone zedi. To kilinga ni moko fair. It's not fair. Kanye donyo ni. Odanyo don kidaka chiel gi sky Felix kama na hinya penjo mogi ken monde mewa chenro madhi bedo komesa kawuono en wuok tich odiochieng' no mokwongo en chenro madhi mbele kuma ndala ng'wen nyiso to chenro dhi bedo nade to ere ageta ma untiere go kogik tich ang'wen modhilore chenro ni mar Roma Komesa. Gima donge Roma Komesa is we are talking about technology at Mohala. Tindi tiyogo technology, mobile technology, blockchain, mano at Mohala mar gima biro of late. Mara riyo modern methods mag or gik moko Europe ka European dwar wategi moko meet standards gi kaka dwarre. And two, let us try to be efficient, and Kenya should take advantage of the region as expected. But the Komesa will continue in terms of trading in goods, in terms of trading in services, in terms of trading in intellectual property, copyright, things like that. Copyright don't get one. You book a car and you book low class and legends. I watch copyright. Get me a protection of buga. Erika kubotio giore mag mbui ewechego mag rieo ohale kind pinjegi.
gitimo iwacho kala kata border level e-commerce digital e-commerce digital requirement kata itimo lodge moko electronically through the platform iluongo ni single window. Koro kanyo macho iketo nadwaro report gini, goods madware, conditions madware, care dwaro gini, gimoti kefis dwaro gini, caps dwaro gini, health dwaro gini. Koro mago te gine digitally. Koro at one place itime te click tichulo online. Then koro goods nidhi. Wacheko. Mugi, on mano kusa on my side. Mari. Yeah. Joluo tells of book Luo Clans and Legend. It's a great book in the sense ne nyalo yude YouTube. Kigo YouTube yoluo na interview mang'eny no wuoyo book en a modern book with scan. Onge book man kanya this part of the world. Is scan teno ka ji wuoyo and use it to me wachunge ka clans wachal. Chalo audio book. Chalo audio. Koro wach ber kange gima chal. Koro kodhi YouTube to manye nango. Kodhi YouTube mred the name Luo Clans and Legend no ka guwuok. And then also ber gino konyo wacho ng'eyo kaka chal. Chon ng'eno yudo ka ng'at moro wuode ja kanyaka aduet rumo nyara aduet kendre ja kanyango kachieng to koro bugno nyiso clans koro ng'en ma watna konya ken watna ni nyaka ni buno ne gi nying mar wahambla yote ntie ya kanyo. And then mogik the learning from that book mukade ka wacho nyako mok nyaja luo te bugno tie kaka nyingi chako nyinge tina nyanga wino kanya dok mo ten boyfriend majaluo ohero bugno ke jone kako chako nyinge nyathine nadi mani wija dai we were control be kodre anyama to so magino. And then bugik other communities because chako ndiko maybe but mani manyalo bugik tero kamano kuom gwela wewe weche mag ohala. And of course happen buguluonga chiemo kwa towards the finishing would about international trade. Erokamana henya mana kanya ni Felix Okatch jalonye weche go mag ohala nyakoronga jwanga nwatu akewi romar komesa nyisiro chakre kawuono nyaka tich ang'wen en okang' no mabende ibro get kage geto neno ne gibero ohala e kinde pinje 21 mantiere komesa rom koro sadek e chenro maro imoro timasane nyinga Lydia Okeyo.